no okone bedne wang'iye no oboro affect jofwambo magister kende kochopo kama gori pado jasta uponi ipado jafwambo gi keyo kamora mo igoyo gi kidi mano nyiso ni jofwambo gi keyo duto te wabro kwayo gi mondo giwuog kanyo mondo gidhi rit ngimagi mana kaka Godono wacho ni okonego bedni lalo ngimani okonego bedni chwero remo samitiyo koro kochopo kamano wabro neno ni rembo jofwambo gi keyo chwer to wabro kwayo jofwambo gi keyo duto mondo wuog kanyo gidhi rit ngimagi to maka mana ni mano kotimore to Azimio ng'eni mano bro yawo dhoot mar mahundu nikech ka jofwambo keyo onge kanyo to mahundu mabro timore kanyo jokuoge mabro biro kanyo obila madwa nego ji tipando obila madwa mako mine gi thuon obila madwa mako nyire gi thuon sang'anyo bro bedo mang'eny to ywak bro duogo ni lwet Azimio nikech gin magiluongo maandamano koro gigo nego ber ni ng'iyo kone gi koni ni sami ywak ni jofwambo keyo mano en adiera oyie ni ywak jofwambo keyo to lura tiro kel wechego e doho mar jofwambo gi keyo mondo ng'i ni to ng'ama timo makosa ka bor chopo kama koro jofwambo keyo chwero rembgi bro bedo malita ahinya ka jitimo ng'anyo ywak bro bedo maduong' ka jofwambo keyo loko tokgi ahinya nyaka ng'anyo kanyo bende keni bende osesomi milome mowuok ka duolo mar Communication Authority Director General mar duola mar Communication Authority Ezra Chiloba bende koro osiayo kembe mago mag fwambo mopogore pacho kama bende osebedo katang'o ng'anyo mano mar Azimio la Umoja ka bende giwacho ni mano en ataro mar chik mana mapiyo pacho kaluwore gi okang' makamano kelo live achiel kachiel gik matimore ahinya ng'anyo mano mar Azimio bende no kanyo Communication Authority weche mabende donjo gi sani bende giseyo jo media jofwambo ahinya stations mopogore pacho kama bende da kelo gi achiel kachiel mana kanyalo winjo pacho kapok wadonjo e thor wach makamago.